Mondo jo Migori oyud services ma gidwaro. Familia mar thuon makaluo Tom Mboya mane onindo higni 54 mokalo pok wigi owil kode. Anyuola no ne obago rapar mar 54 nyaka ne onindi kokalo e monj gi magina. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay James Latano lero, familia no ywak ni sirikal ojwang'ogi kendo ok odewogi kata matin. Odiechieng' machal gi kawuono e higa 1969, Joseph Thomas Mboya nochiel gi magina kowuok e od nyiewo yath e apaya ma Moi Avenue e chuny boma ma Nairobi. Mano emomiyo kiru moger e liende ogundhi e ranyisi mar magina. Manochielego gi janjore ma familia noyango kaka Nahashon Njenga. Ei kiruni, kiroho mane oting'o e seche manorado gi masira mar tho, oketie kaachiel gi gigene mamoko man gi nengo. Ode be ooma, wadhi wabedo kode kuro. Momiyo naneno jotelo mang'eny, aneno Ronald Ngala, aneno Agwenge Kodhek, ne ng'ama nyadundo kendo ne ng'at mamor. Aneno ng'ato ni Sagini Jakisii. Aneno misungu ni Baruk Mackenzie ka an od Tom Mboya. To Tom ne en ng'ama ber. Wan kaka joma tindo to ok wanene, but wanene e gik manotimo. Kendo wanyalo nene e weche manowacho gi kuonde manowuothe. Waparo biro e chunywa ni ka e thuolo machien kocha kane pok onyuolwa, to waneno gik manotimo. Waparo ni de bed ni entie nyaka sani, to kare gik mwanenogi manotimo chien ka, de koro nitie gik ma opogore gi mwaneno sani. Odiechieng' ma kawuono wede kod osiepe, jodong suba kaachiel gi jofwambo nochokore e dalagi e chula mar Rusinga e gwenge ma Kamasengre e rapar mar higni 54 nyaka ne wuod Luo mar Andiga ni ninde bade. Tom ne en ng'ama nade? Ang'eye maber, okego odhiambo, Tom okego uma. Ne ng'at ma jaber. Tom kane nyiero lake ok ine. Kata kiwuoyo kode ok ine lake. No en ng'at maber. Kendo noneno ka misungu. Remember what he contributed, achieved, and even what he stood for. So this is a very special, auspicious day that we have to remember Tom, a man whose efforts remain as a source of inspiration to generations to come. Huma kod chia mar Tom Mboya e pinje mag Afrika kod pinje mag jorachere nomiyo jarachar William Saxofina nokete andika ni kotho to ringre nyaka ik but osiepne ma Tom Mboya kendo ma e liend jaracharno. Kata kamano, anyuola mar mosenindo Tom Mboya to pod ok mor. Joka Ndiege wan gi kuyo maduong'. Kech Tom otho ka nyithindo ma Kandiege kapod tindo ma joma ng'eny kiaye. To nyithindogo nyaka nyithi Tom tho gin ne gikia wuon-gi. Wuon-gi otho ka gitindo malich. Mondo sirikal penjie ni to nyithindgi Tom mane nowegi gintiere koso ne githo. En higni 54 nyaka Joseph Thomas Mboya nindi. Odiechieng' ma kawuono familia ne timo rapar mare ka giketo kwayo ne sirikal mondo okony yie kendo mondo oting'ie ngimagi malo kaka achiel kuom yorego ma giparogo tich ma Tom Mboya notimo e Kenya ka kaachiel gi Afrika mangima. James Latano, Ramogi TV, kowuok e gwenge ma Kamasengre, kaunti ma Homa Bay.